economic growth ma kata nokelnwa gi Kenya National Bureau of Statistics, wakalkulate nang'o en kwano mwago nang'o. Wanyalo goye niya, ni kopo ni GDP mar higa mar mana chiwo mana kaka example, kopo ni GDP mar higa 2025 en gimoro trillion 16, to ma higa 2024 ne en trillion 15.5. Koro mondo mi wayud growth no, wabro kawo 16 cha to wagole 15.5 to wapoge ga 15.5 wagoye ni times 100 to wayudo growth no. Koro manyiso ni gima mheshimiwa FCPA Mbadi temo wacho ni kopo ni kaka watimo ga comparison marwa kaka kwandwago wagoyo, onego wang'e ni base period mwatiyogo no to ne chal nade. To kwa tiyo gi base period mwatiyogo sani, nikech base period mar growth masani en 4.6%. To chako ng'iyo other sectors ma nyalo bedo stable, ni kopo ni gitiyo gi projection no to kare higa ma wantiere ni ka jowa ma Kenya National Bureau of Statistics dhi golo survey, brodo ka maybe economic growth marwa odhi to 4.9 or 5% or more. En adieri ni mano nyalo timore, but there are some key factors ma nyaka gitim ma nyiso ni ka giseng'eyo ni mokwongo wang'i gi macro gi micro. Kane nitiere some key sectors mane oko perform maber, to ni nitiere key sectors moko be mano perform maber, to their performance maber ni kaluwore gi weight margi ok nyal translate to the real economic growth ma wadwaro kaka jo Kenya. To kare government onego bed ni keto more emphasis on sectors ma onego bed ni kaka backbone, kaka lumbru mag economy. Kopo ni ne nitie challenges e agriculture, mane agriculture depend on a natural climate condition, be wanyalo timo smart climate processes mondo mi wa support agriculture, mondo mi exports magwa o supersede imports magwa, mondo mi oyud ni ka nitiere changes mabede agriculture to noseyud ni en backbone to dhi ata malo mamalo nikech weight ne man mamalo. Anyalo nyisi ni nitie sectors moko ma kata sani notimo maber, tiyudo ka the growth marwa pod nodhi piny by 4.6% compared to 4.7%. Magi ne chalo kaka maybe construction industry, ma king'iyo gi nyaka mining beno improve. Ne gi improve nang'o nikech maybe most of the raw materials mitiyogo e construction machalo kaka simiti nyaka extract gi. But what is their weight? Kare onego bed ni sirikal kawo mijing'o kete kuondego ma weight gi ni malo, ma affect ngima be japiny directly, mondo mi kok wa realize the economic growth mowacho no in 2026 ka itimo